En gino maranerio makare nyakuram gajuanga entarika par kodo chiko dueno marario ganario prario kodang mweno dia makawuono hen chingu titika kapile waiko ni chendo maramany piny kama wantiere kidienjario mokwongo waiko ni weche manyien mwanyisi mago motuche pachoka kore wakodaka mano mar romo mar jotend Kenya kwanza madhi mbele Naivasha romo mandala dek mabende ging'iyo kaka jotelogo kanya to jod bura gi jotend migepe osebedo katio ni oganda jo Kenya kabende gikiro lai makare mano ni gilu manifesto managi mi oganda jo Kenya bang' weche manyien nyakuram gajuanga nobika gi twak maramany piny kawuono wadwa menyo chiro kara chich piny Kenya chala mar nengo mar ngima weche kubango chumi kachiel kod weche go motendre kod lokruok magomenda ma pacho kae kipimo kod dola mar piny Amerika mago dute biro mana e chendo maramany piny ka bende wadhi twak kanyo gi Zaki Masiro manjalo nyocho kubango chumi twak mabiro mana bang' weche manyien to mokwongo wachako gi thuond weche. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara. Many people across the globe believe in Kenya. We must not be the ones who do not believe in our country. There are many people who have confidence in Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto siemo jod bura mag Kenya kwanza mawacho ni moko kuom gi osenyiso nyawe tijgi mar chwalo agenda mag sirikal. We needed to leave them try to do their thing, but they were not aware that the police officers were crossing in on them. So as soon as they began executing their heinous act, the police were able to move in, and you can see the result of that stakeout. Obila majuja omako jangwen maitudo gi nek mar chukdar moro matieba moro manyo yaw manyien kendo magikwalo kongo. Kigiko ywa junction kichiko yo Anjego ndara no rach miweni ng'ato ne wuothe gi kwer mar dhok kotayo koro purego kabira kitingo oywago nungo ne oko winj maber nikech kikalo kode kanyo oneno ni samorin driver ini miriembo marach. Jo ohala gi jo piny ma Migori ogolo ywak ewi chal marach mar piny moko mantie county no. Machiegni chenro mar many piny nyakuram gajuanga bithuolo mar goyo kodwa mbaka wantiere lai mar utimachuo kari adek auchano no kabende wantiere mbui magwa mag tudruok wane Facebook kata gi YouTube duto warwake pachi he chenro ne mar rameny piny wan tiere kanyo gi benda diambo maloko no weche gidhiamo makawuono nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto seomoko kuom jod bura mag Kenya kwanza kuom rem chopo e od bura e kinde twak. Gino mowacho ni oseduoko chien chenro mag dongruok kakoro chiko gi mondo mi gidhi gikal paro mar chik mar gedo mag ute mane ogonyore. Owacho ni ma e kinde yao ayanga romo mokelo kanyakla jod bura mag Kenya kwanza ko jotend migepe mapacho karo madhi mbele Naivasha ni kaunti ma Nakuru. Kinyi mar wuok tich jotend migepe mapacho kod jod bura mag Kenya kwanza donjo e kar romo
Romo ma obagi Naivasha e kaunti ma Nakuru. Jatend piny Kenya William Ruto notelo ne nyasino kendo yawe ayanga ka jotelogo mondo mi obed kod tudruok makare gi jopiny mane ogonegi ombulu. Going into the future, we are going to have at least every year a meeting like this. And so that we can together look at where we are, where we need to go, and how we get there. Ruto somo ne jo od bura mag Kenya Kwanza ka oseogi kuom leo ne chenro mag twak od bura kowacho ni ma osebedo kaduoko chien dongruok e pacho ka. And it's unfortunate, last week, I have to report here, Your Excellency, on Thursday afternoon, the other side were more than us in the House. In fact, at one point, the leader of minority approached me to close debate on the affordable housing bill. Of course, knowing that if we closed at that point, they had the numbers. Many people across the globe believe in Kenya. We must not be the ones who do not believe in our country. There are many people who have confidence in Kenya. I have been to many fora where Kenya is held in very high esteem. It will be irresponsible for us not to think about when these young people come out of university, college, and school, what happens to them. And that is why, for the first time, we have programs, deliberate, intentional, on creating jobs. Onyiso yie mare ni chenro mar gedo mar ute mane ogonyore biro dhi mbele ka koro kwa jod burago mondo mi odhi okadh paro mar chikno kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka. We don't have an exclusive role on this budget making process, Your Excellency, but because we are leaders, we have an opinion also. The business of setting extremely high revenue projections and budgeting on it leaves us with pending bills in our counties, and it is on account of it, Your Excellency, that we have the debt crisis that we currently continue to face. I'd wish to request, Your Excellency, that let us be realistic in our budgeting. We intentionally put housing as one of the programs for us to deliver the transformation of Kenya and also create jobs. We will implement the housing program. I don't want to say by whatever means possible. I have just said we will implement. We will. And even those who are opposed to the housing program, it is not because they don't know that it is the right thing. Their problem is that it is us who are implementing, not them. It is just as simple as that. They feel like crying because they can actually see this housing was actually possible. Romono mandala dek geto keto lai makare chenro mag piny owacho kendo rango yore keto chike makare mabiro neno ni piny owacho ochopo singo manomiyo ganda jo Kenya. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwero wach manyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wacho ne jotelo kod sirikal mondo owe weche ma osekelo kata osekalo kendo girang weche masani ma jopiny Kenya kaloe. Gachagua wacho ni owinjore go machiemo marango kuonde mano miyo Kenya oyudre kama tek kendo mondo mi ne midhiero mano timore motelo oknuore. I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind. So you must continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans are on board and they are not left behind. Riwruok mar jolup governors mai pacho ka ogolo ng'ur ni nitiere kaka oket gi tenge korka pogruok e kit tich kindgi gi governors. Jolup governor wacho ni mano bende kelo pek mar tiyo ne jopiny. Riwruogno onyenyelela county ma Meru kod Kisii kaka moko kuom counties go mantiere kod ywaruok e kind jotelo.
Tukienda hapo Kisii kuna shida. Ukienda pale Meru kuna shida. The constitution is very clear what is the role of governor, role ya deputy governor, na sisi tunasema all the 47 deputy governors tumeshikana, we are speaking with one voice to say we must protect our devolution. Na tunasema we are going to start with our brothers. Ikuwa kama ni yako Kisii, uko na ule yako Meru, ukiwa ni ule yako Trans Nzoia, huko kote kuna shida na zingine pia zinachipuka. We as a deputy governors, we are ready to work in harmony. We are ready to be a team player with our governors. Lakini hii mzozano ikiendelea hivi, deputy governor ni jukumu la mwananchi mwenyewe kuona kama kuna mzozo pahali, hata yeye mwenyewe anaingililia. Tunapopigana vita ya kuhakikisha kwamba rasilimali na resources zimekuja katika county, lazima pia tuweze tuhakikishe kwamba kwanza tunaajibika katika hizo resources ambazo tunapata. Tend Kamimar Michelle Court mantiere Mombasa makano usiki mawuke meli okwero ripode mali ekoni sukari mokethore mayande okane kambino ne osegol kendo tere chiro mar use ne johala. James Ayema en achiel kuom jotatije kambino ramoni ogunde mag sukari maromo 825 mayande pio donje mokethe imeli poni tiere sto mag kambino kendo onge mosewuok oko. Olalo ne nyaka sani pod girito duoko mabiro wuok kuom apisas ma KRA kaachiel kod jolony manokawo sukari no kendo dhi pime kabende ober kod ngima dhano. Sukari hii ilikuwa kwenye container 46. Meli ilipokuja hapa Mombasa ilipata shida kidogo, na meli hiyo yenyewe iliwahi kuingiza maji. Ilipoingia maji kwenye hiyo meli, kuna maji kidogo pia iliingia kwenye container ambazo zilikuwa chini ya ile karibu na engine room ya ile meli. Na katika consignment hii ya container 46, kulingana na hesabu yetu na baada ya kufanya hiyo verification, kuna container 13 ambazo zilikuwa zimeingia maji. Na najua baadhi yenu mulikuwa mumeipata hiyo habari na muliipiga hata picha hiyo meli. Ilipata shida ya engine, ikaanza kuzama, ilibidi KPA waiokoe. Kitambo iokoe, maji ilikuwa imeingia kwenye hiyo meli. Unajua ilikuwa inaonekana kama mali ilitoka kule ilikotoka ikiwa mbaya, na hiyo ndio ambayo tulikuwa tunataka kuhakikishia kwamba hiyo mali ilipotoka kule ilikotoka ilikuwa tayari imeshathibitishwa kwamba ni mali safi. Wegbache makirinyaga ko Tend County no mondo miyo yiyo yaw negi thuolo gidhi nyime gi ohandgi mar uso kong'o. Wegbache go makwan gi oheo 600 mawuok Mwea East wacho ne giyudo lal nyaka nyochungi kendo lor kuonde gi mag ohala bang' midhiero mar kong'o ma okopuodhi manyocha onego ji e county no. Governor Anne Waiguru nyogolo chik mondo mi lor bache go kai timo nonro mar yango mago matao chenro magi ataro mar chik. Wegbache go to koro wacho ne gi kore mar luwo chik mantiere kendo thiro ohand kong'o ma okopuodhi. We as an association of bar owners would like to disassociate ourselves with these criminal activities and condemn the perpetrators of this brew in the strongest term possible. 3. That as an association, we are ready to work closely with both county and national government to weed off all these criminals amidst ourselves. Niko watoto watatu, mwingine university, mwingine form 4 na mwingine wa CBC. Kwanza hiyo form 4 alikuwa amefukuzwa shule asubuhi na hakukuwa na calculator. Sasa asubuhi hakurudi shule, hakukula vizuri, hakukunywa, alikaa tu hivyo hapo nyumbani, hakuenda shule. Sasa nilimwambia hebu tumuombe ani Mungu aigo tuone ama atarudi kazi. Tunakuomba tu ani mamu wetu akiturudisha tu kazi, tufanye nini, tuendelee na nini na kusomesha watoto wetu.
Kwa saa hii tumekumbali vyenye alisema tumefunga, na tunaona tunaumia kwa sababu zile mabiashara tunafanya na marons. Na loan haingojei, haitangojea. Na kwa sababu alisema atafunga until further notice. Hatunjui further notice ni mpaka lini. So tunamuomba atufungulie, afanye verification tukiwa tunaendelea mbele na kazi. Kwa sababu kitu moja nitamwambia, kama ni panya akiingia kwa nyumba yako, uwezi momoa nyumba kwa sababu ya panya mmoja. Obila majuja ondheyo achije mokang'wen maitudo kod nego chukdar mar kartongona kendo kwalo kongo kod gige math manego githoth. Komanda mar obila ma Kiambu Michael Mushiri bende okone giyudo gige mwandu moko kata gige maundu moko e kinde apedha ma otime alora makamano. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Let kod kuyo mako kadak makiimbo bang' achije moko nego chukdar moro manyonie tich karito katongona moro miderne Midnight Garden mwedore Kimbe County ma Kiambu. Achijego bende nyokwalandiwo to kod gige math mamoko kendo weyo lal makwan gi nyalo romo $1,000,000 giwiye. Nimekuja amebreak mlango wa mahali stima inawekwa na ameenda wamekata stima. Sasa wamejaribu wanakata stima, unajua wakikata stima generator inawaka. Wanakata inawaka. Sasa ndio wameenda mpaka wamediscuss mpaka generator. So watu wale mnikiangalia mmoja wao niona ni jamaa huaga anacheza puru hapa kwangu. So ni mmoja ni customer hapa, so ni watu ambao wanajua vile kitu wanafanya. Sasa nikiangalia naona jamaa mmoja kama nilikuwa nimemwona hapa usiku kabla nitoke. Sasa hii tuseme wametupeleka hasara takriban $3,000,000. Yule stock nilikuwa nimeweka hapa kwa hiyo counter ilikuwa roughly 3 point somewhere. Bilolero ni motel ne mano nyoge sedo muya mar njore no e kendo luwo kwith njore go kaolero ni gisema kachija ng'wen mitudo kod nek mar chukdar no kod kuo mag mwandu mamoko. They have been following up on this group. This vehicle that is right here with us has been seen a number of times. I talked about intelligence-led policing. So it's been followed through very, very closely. So we knew that we needed to leave them try to do their thing, but they were not aware that the police officers were crossing in on them. So we were able to establish, we had every information that this is the place they intended to attack. So as soon as they began executing their heinous act, the police were able to move in. County Commander ma Kiambu Michael Mushiri wacho ni achijego nyoloro teko mar stima kendo ketho masin mar generator kapok gitwe chukdar ma wacho ni ginegono kod ngori. And it's been caused by this gang. The murder weapon is right there. That scene is being processed as we talk. Obilo leo ni giyudo gige maundo moko muting'o bunde mabandia magibugo godo ji e kod gik mamoko maginyogo jopiny. We can see there are sacks there where they are able to stuff these products and then leave after doing all this damage. Achiel kuom achijego John Maina moyangore ni jausuringa luora mar Ruiru kod Utawala ne opimne muyago jiko kendo udhore kod wach motero bilago e gari mar Noah manyogi sesoye mwandu mokwal. FCA ma Kimbo Ngatha Wambiri okone jo ala mondo med keto wang' dede mabiro konye pedho jonjore ma wengegi okolo kudho matayo njore. Na ningetaka kusii wale watu wote wanaweka biashara hapa wa invest in technology, na wakiweka technology wanakuja wanajulisha wale vitengo wa serikali wale wako hapa, wanaelezea tumeweka na tuko na hii system ile ya serikali. Hiyo ndio imesaidia hapa na tumefanya hiyo kitu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daka par koda uchiel bang' sa achiel midhiambo chendo endamany piny wadhi mbele nyakwan bajon kata kamano en seche mag bende koro dwa kawo yo machuok ka kwayo pachi kacha winje ni tiparango tenre gi weche gi manyien. No ka Fred Osuru kantie Dandora wacho kanyo ni od bura en bad sirikal. Ruto konego chuni gi timo gima jopiny ok dwar. Doho ne ok ochungo gero udi pes jopiny ema kik umul. Mano pacha Fred Osuru. Ano bende Peter Lando wacho no mora nyagi wach maloro kuonde kuota mwa nikech ngima dhano ok dipim kod kuo. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni Malindi gi alwora ma nam chumbi liet mokadho kendo gacho no ganda koro kwa mondo mi umodh pi kabisa mondo megi geng gimotiso kanyo dehydration kata gino bende miyo pi rume dend dhano. Wacho ni kata kama Ramogi TV chopo ne geyo makare e gwenge ma Mombasa. Witi Jarodi wacho kano semole chenro e yo makare kendo wacho kano no mora hinya gi Ramogi TV. Otis Tinga Oganyo bende wacho kacha ni weche gibiro ne makare ka entiere Kanyamkago. Polo Kuto mar Karombe School wacho ni jalup ker Odhimos were gi ker machon
Haya, neno bende ote kanyo ora ge Bashir were wa Busia wacho kanyo ni hembe entiere kodwa chendo chieng' makomino wacho kanyo ni en bende entiere kae gima timre piny Kenya omako dhoge en nek makada nonro yudi mar jotelo masani koro donjore e siasa to gima timore e pacho kae wacho ni en wach mojoge nikech giweyo tije gidonje wechego mag siasa wayo matina manda many piny kikide mabor. No money? No problem. Travel now, lipa later. Now View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ingeni kuom ndalo matin mokalo wan wakia kata kuma Vikram nitie. Analuor nikech samoro gima jadolo nowacho biro bedo adier. Yawa jaoda majaber. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo nyakor Ramogi jong e chenro ni mar rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Bad migawo makoro chal makor lwasi oyango ni en adieri ni liet sani okoko gwenge mathoth ma Kenya kendo jopiny ntiere kod pek. E twak marwa gi jata tije mar bad migawo mar Kenya Meteorological Department Dr. David Nigikungu olero ni liet nitie mathoth kendo jopiny winje e dendgi. Makmana ni okoni pok gichiwo milome mora mora kata oboke moro maloso e wach makamano. Okwedo ripode maluore kanyiso ni dibedni Kenya Met kata bad migawo no osechiwo milome ne jopiny. Ewi mano gintiere kod chenro mar loso gi jopiny ka okale milome makende magichano golo chieng' tich ang'wen mar jumani. Jopuonjre skund sekondar mar Nyeri ma Tipete County ma West Pokot yudo peke e dhi nyime kod sombgi nikech ratich gi mairoche yor keny ma omondo kod nyangu mar Nyeri. E skundni kama itemo resgie bende geno onge ni mar gige somo ginindo kod mamoko madwarore ne keto ngima maber onge. Jafwambo mar Youth Omondi ntiere kod mathoth. E kinde ma jopuonjre ma Nyeri e counties mamoko yudo somo makare kendo moko ni kod thuolo mar somo to sungo. E county ma West Pokot, skund sekondar mar Nyeri ma Tipet en thagruok kod kuyo ne nyithindo ma Nyeri.
Ma skul mathoth ne kelo kanyakla jopuonjre manyiri ma orochra tichgi e yor nyombo ma omondo kata nyangu mar nyiri. Sikupenda kwetu lege kama juzi nilipokuwa nifanya mtihani ya darasa la 8 nilipokuja Jumatano wakati wa kumaliza mtihani nikapata watu wamejipanga tu kunipeana mimi. Nikakesha asubuhi wakanitaka niende nitairiwe. Nikakataa nikapiga nduru hadi mapolisi wa karibu huko kwetu wakakuja kunisaidia na wakanileta katika class nikakuja na uniform yangu tu. Nilikuja na mangu wangu hivi penye nilikuwa nayo tu. Moko ma johigni 13 kende ichuno gitedo ne jodongo man kod mon mohewa beach. Niliolewa na mtu wa bibi wa 5. Nikafikiria nilipitia machungu sana siku moja nilikuwa natoroka kwa hiyo nyumbani kwa hiyo boma. Nikakuja mpaka njiani nikapata watoto ambao kunitoa tipet. Nikawafuata nyuma nikakuja nikapata madam. Nikampata madam muri. Hata sikuwa na viatu, hata viatu yeye ndo alinipea viatu. So ningependa kwamba kama serikali mnisaidie. Ningependa kwa sababu tukianza safta makuna pale nilienda kukata kama walimu ningeomba tu mtafute pale ndaka. School ka kama gino giduogi matintin bende podok gin kare kata matin. Somo kod ndiko etielo kinde mathoth en gima owene jonasari. Tipetka nyaka jo klas 12 somo kendo ndiko etiendgi. Thoth jopuonjre bende onge kata mana uniform. Kar nindo en klas ka kochopo otieno. We normally teaching, but by the end of the day we don't have this the area where you can be able to access these practical activities. As a Form 4 student up to now, we have not yet even tried to do the chemical reactions, and we're just waiting until we meet it on our KCSE, which it is obvious that it will be difficult for us because it will be the first time we will be interacting with the apparatus. Japuonj maduong' makakoni jopuonjre ma en go hewo 150 kata kamano omenda ma piny owacho chwalo en mar jopuonjre 20 kende nikech thoth jopuonjre onge kod oboke mar nyuol birth certificate ma owinjore gi go e mbui mar piny owacho mar NEMIS. Gino mabende osemono gi timo dongruok ma owinjore school. Many of them don't have birth certificates because of the area we have. Some of them are born and are not able to get their capture of birth certificate. This makes us have very little money that we can have for capitation. Because without the birth certificates, on the NEMIS portal, we find we have around 15 or 20 students. Currently, we only have 3 TSC teachers, and we have most of the teachers we have here are volunteer teachers. One class that we rarely use because of the snakes that keep coming from under. If you look at the classrooms, they're not complete. We have a problem with the community herds, especially the donkeys. Judith Omondi, Ramogi TV. Oganda e kaunti ya Migori ywago rach marapeini ka johala weg matatu kod mamoko wacho ni gin kod achiedh nade mag chopo wuodhe kaka owinjore. Jafwambo marwa ma Migori George Malerono atend kaunti ya Migori to wacho ni chenro mar loso apeyini maricho dhi chakore machiegni ni. Chal mar apeyini achiel kuom gigo eko ma bende nyiso dongruok mar piny. Migepe mopogore opogore e piny Kenya omiti mar loso moko kuom apeyini ka piny owacho ma county bendo meeting malos apeyini to anyima mayudore e kor gwenge. Migawo mochung' ne apeyini e county ma Migori en achiel kuom migepe ma osebedo ka iket ne budget maduong' e iko omenda ka iko omenda. Hik omenda mar 2022 nyaka 2023 piny owacho mar county ma Migori ne oketo omenda maromo $896 ne migawono mar apeyini ka bende iko omenda mar 2021 nyaka 2022 omenda maromo bilion 1 ne oketi ne migawoni mar apeyini. Our first term no aloso almost nderni madhi kilomita 2,000 to nwayudo gi ka gin bende gin state mok ber ni makoro koth odok chien ne wan gi program maduong' mondo wachak wadogie e yoreko. E kinde mar higni 10 mokalo, migawo mochung' ne apeyini
osido omenda malo bilion 10. Gi budget ma kore lachni, penjo maduong' en ya piny e kaunti ma Migori chalo nade. Kiwuok chuma mbele to donjo Nyasaye to rie gingo kanyo. Yorach kanyo ka ridore aora ma ridore kanyo ka twenyo malo ka gimorieo yo gingo. Ok geche ni geseda kanyo magari ok nyal kata kalo kanyo korie mbele. Kigiko ywa junction kichiko yo Anjego. Ndara no rach miweni ng'ato ne wuothe gi kwer mar dhok kotayo koro purego kodhi ndara no rach ma ok lure. Wachopo dala kwa jony nati bolal ko wanwa kwa serikal mondo parwa ndara madhi malo singo. Osechak pandirni makata kanyo chi wuotho nyocha waneno ka nderni moko ipayo to kwa koth ni to duogo bedo mang'eny nyocha chako ketho ndara nikech ok dang' ipa ndara gi koth. Gine state mok ber ni winjo nitiere darechni moko mong'adore, nitiere yore mong'adore, yore mane waloso mabeyo all the wards basically nokethore. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori ma otinjo riemb bodaboda ywak ni apeyni mathoth e kaunti ni sani koro richo kendo koro thiro chenro magi mag ohala. Abirias ywak abiria kiting'o oywago nungone ok owinj maber nikech kikalo kode kanyo oneno ni samoro in driver in miriembo marach. Koth osechwe awacho ni tich na aloro kanto samo gima dhi doko dala manyalo chamo to samoro timre na ne pok alos. Ting'o kata mana ng'ama tuo kitero hospital kata ng'ama dwa konyore for example ng'ano konyore kata kapok ogiko hospital nikech yore ma kuonde go richo. Wan gi two categories mag work modwa tiyo godo. Sani wan watimo procurement. So nitiere contractors ma donjo e yore ma walando. Wan bende wan gi machinde wa sani ma wabro kete ndara. Apaya mawuok Ayego nyaka Konyo e sub-county ma Uriri en achiel kuom mago ma bende oganda ywak ne richo. Moko kuom joriemb matatu maringo e apeyni madhi gwego mag Nyatige kaachiel kod Suna West ne obwogo weyo solo suru nikech rach mar apeyni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mago mag tuke tim mar Harambee Stars biro yore tuke mogwel biro bagi e kinda timbe ang'wen mag pinje Afrika e piny mar Malawi. Stars mane ok oyore tuke mag pinje Afrika biro tugo kanyakla gi tim mar Malawi, Zambia gi Zimbabwe. Tuke go biro bagi dwe mar adek tarik 16. Magi ne oyangi gi jatend riwruok matayo tuke adhula pacho ka Nick Mwendwa ka tim ma Kenya mar jotugo ma higni piny mar 20 bende biro yore tuke ma kamago. Kenya timo ikruok mar gine tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 kama en yorno makende mar riwruok mar FKF tiyogo mar loso tim motelo ne jotugo. Gonde abich mane klab mar Arsenal loyo klab mar Burnley gi geno mar ne klab no nyalo kawo kombe mar adhula e lig maduong' mar piny Ingresa. No gido johera mag Arsenal mawuok e kaunti ma Kisii kendo gilimo hospital ma Kisii e chenro mar solo remo. Johera go mano ochopo kar rombgi nogolo remo mar konyo jotuo kama en chenro ma gisebedo ka gitimo dwe mar 2 higa ka higa. Kwa bende koro gichwalo ne johera mag klepa moko mondo mi obed gi chenro ma kama mondo mi okonyo ganda. Klab mar Arsenal omako thuolo mar 2 e chung' mar timbe e lig maduong' mar Ingresa points 2 tok klab mar Liverpool. Nimefurahia sana kwa sababu tumeweza kusave lives katika hizi damu zote zenye zimetolewa siku ya leo. At least Arsenal fans
up to now saizi wamefikisha 50 units ambapo tumeappreciate sana kwa kazi yao nzuri. Hili ni jambo ambalo tunafanya kila mwaka ambalo liko kwa kalenda yetu, our calendar of activities. Kila mwaka wa mwezi wa pili tunaonyesha mwezi wa upendo. Haya ndio tunafanya ili kuonyesha upendo wetu kwa wale ambao ni wagonjwa hospitalini. Na ningependa kuambia mashabiki wote wa Arsenal na mashabiki wote wa matimu zote, tuungane pamoja kwa kusaidia maisha. Kama sasa hivi sisi ni watu tunapenda maisha ya watu na sisi ni wazalendo. Kanye mwatike tielo mokwongo mar chendo mara many piny nyakwaro kelo mbara wacho kanyo ni entire kodwa waeno weche gi mokwe ka gin kanyo gotato Opudo Charles Agida gi osiepegi mamoko kama oting'o wuon gi Morris kaeta no nyango ogony bende wacho ni hembe entire kanyo kata mana wuoro chal mar skul mantie Pokot. Neno kano Awuol Koimba wacho na assemble la weche gichopo yo makare barako chieng' Juma wacho ni entire Kisumu Karateng daraja 2 weche gichopo na yo makare. Kwa mga juang wayo matino duko tuwak mara many piny mana kaka na singo ni wadbedo gi wendo wa Zaki Masiro mabende enjalo nyochugo mago chum adhing'io kit chal kara kita chiro mar piny Kenya gi ngima mar jo Kenya kaka bende chal sani koro chal mar ngima pek mar ngima duto iteno mara many piny manotwak mabiro mana bang' dakika machuok wase kao yuyo ni bende machuok wase bedo kanyo gi jaloko marwa Belinda Hadhiambo kikidhi mabor. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tudrikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En giringo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori, tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV.
chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakorom gajwang' e kidieny mar ariyo mar chenro mar ameny piny wadonje twak na nyisi kacha ni wadhi menyo chiro mar piny Kenya gi chal mar ngima weche gumotendre kod ochumi ka bende studio kaya antiere gi wendo wa Zaki Masiro. Machiegni Ramogi TV. Erokamano Lydia. Machiegni rameny piny. Erokamano. Zaki kwachako to kuongi nyiswa ni to king'iye kaka jalony weche go mag osuru. Jatend piny osewacho ni nitiere okenge mag gisekawo mar kimbeke nengo mar ngima. Ipani wasegi kanya ka sani. Mbeko nengo mar ngima gisani. Upodi. Ing'eyo nitie wacho to nitie timo. In this occasion, kata kaka gi piny machalo sani, ber mosebete pod onge. Lakini waseneno steps moko mabet nitie manyalo miyo wageno niya ber nyalo beti. Ing'e ni kineno boche karateng' to yamo bi kudho tena ni koth moro nyalo betie donge. Koro mago to osebete. To kunyal bedo gima piyo piyo. Nikech nywa neno ka sirikal nyose chako wacho ni giduoko nengo mafuta piny. Ma duok to duoke malich ahinya. Samore iwacho ng'ano duoke gachiel. Ka ng'eny ahinya ta bich. Koro ma to kwa ng'iyo in terms of kata kwa ng'iye e yore mag loso mwandu. Nikech mwandu ing'e ni kwa chamo gitu be nyaka losgi. Ka en gima dhi piny, kako chako dhi piny no, to gikone ni ngima biro bet mayot. Nikech Lydia sama wawuoye ngima mabet mayot, wawuoye bei malure kaka japiny yuto go donge. Kidhi nyiewo skari en pesa di. Gima biro bet ni mna mayot ka kidhi nyiepo to bei odok piny donge. To sama wawuoye ngima matek king'iyo japiny en ni kwa dhi nyiepo to bei otimre nadi? Bei ni malo. Koro gisani wasechako neno ka factors of production kata gigo mitiyogo mondo losgo mwandu. Jatend piny osechako wacho nang'o gidok piny mos mos. To mafuta bedo achiel kuomgi. Ing'e ni mafuta kodok piny to gik moko dok piny, stima dok piny. Stima milosogo mwandu mwachamo. Mafuta ni bende kodok piny to kata yore mag wuoth dok piny. Nikech kata mana chiemo mwachamo e dala, skari ni mondo gole kata kama ilose matere e dala piny kucha. En wuoth mar ndara. To ndara kanyo gino mtoka tiyo gi mafuta. Koro kar mafuta ka gisechako ng'ieno, ka ginyalo duoke piny mos mos ka gichako duoke no bende sawa. Lakini
gima pod wapenjre en mana rate modok go piny nikech ing'e ni kaka imede timede ahinya lakini kaka odok to odok e rate man piny ahinya. Koro nyiso ni nitie kumoro kama kwano ok donji. Nitie kama kwano ok donjgo lakini ka gimedo winjowa, ka gimedo winjo pach japiny kata ka gichako ng'iyo adieri mantie to giwinjo pach japiny kacha gi kaka japiny hinyore to onego bed ni gi-implement gigi very fast to ging'iyo kuonde ma ginyalo duoko piny kata ginyalo adjust mondo japiny okonyre. Nitiere wach motenre kod wechego mag dola kipimo gi omenda mar piny Kenya. Ndalo matin mokalo nwaseneno ka nobwogore dichiel ma ji moko tet ni jomoko dhi ochako uso kendo jok ma nigi dola to koro ni luoro mako. Ka bende wayudo ka Rigathi Gachagua no jatend piny Kenya bende okwayo oganda mondo ni jomokano dola odhi ousi ni koro nitie kaka polo dhi dok piny. Iparo nang'o king'iye matut kaka jalony e wechegi mag uchumi ma be timore kaka pile bwogruok ma apoya nono kama makoro chal ka gima koro nengo dok piny mar siling? Aparo ni kwadhi kar dola kanyo kapok wabire wach mar ni ang'o momiyo ne nyalo bet nodok piny to nego kuong ing'i kata japiny onego kuong ng'i nang'o onego kuong ng'i niya ang'o momiyo nodhi ang'owa malo nikech ka ngiwacho ne japiny kaka nodok piny to ok inyise kaka nodhi malo kata gima omiyo nyalo bet malo kucha samoro ok wabowinjore nikech bende gik motere malo ka koduogo modok piny to gin gik motimre nade e duoko kuom gik kaka makoro igombo ni japiny mondo ng'i gima omiyo dola otimre nade odok piny but wang'iyari gima omiyo dola dhi malo mokwongo. Piny Kenya waka nitie gik mang'eny manyalo miyo dola dhi malo but abro wacho mana ma relevant ne japiny kata ma mulo japiny piny kacha. Kenya golo chiemo oko kata gik milosogo mwandu oko. Tene wawacho niya why import more than we export? Ineno sama wa import kata mwakelo mwandu kowuok oko mwatiyogo Kenya ka wanyiewe in dollars kata wanyiewe in foreign currency. Iwinjo sama wadwaro dola mondo wachulgo gik mwakelo oko cha tiende ni chiro mar dola ni malo. Sama chiro mar dola ni malo nyaka beche be timre nade dhi malo nikech koro wamanyo dola no mondo wanyiewgo gika mwakelo ka mondo japiny otigo to mano in yore ma economic language wawacho ni imbalance of trade. Okay, watiyo gi dola mang'eny sama wadhi omo mwandu gi to wakelo ka to wan wawegi mwatero oko mondo wakel dola otimre nade onge kata ka gintie to gitin. Koro boyero ni wan sa duto wan ema wadwaro dola joko ok dwar Kenyan shillings mondo chulwa to wan wadwaro dola mondo watimre nade wachulgi. Koro mano nyalo ga miyo dola otimre nade odhi malo. Mar ariyo nyalo bedo gimiluongo ni government debts kata gowi ma sirikal nigo e pinje maoko. Lydia waholo to mane kaka wan bende wayudo pesa mwariembogo chenro mar sirikal. Either wakawo ushuru kuom japiny to kokoromo to waholo. Holo ni be nitie tieng' diriyo. Nitie holo mwaholo kuom jo Kenya waka mwakawo Kenyan shillings to nitie holo mwakawo gi oko ma bende wakawo in terms of dollars. Koro sama holo is not the thing to koro sami chudo mwaduoko pesa ni sirikal manyo dollars mondo timre nade odhi ochul joka. Sami manyo ga dola ni chiro mar dola timre kendo nade ni malo. Sama chiro mar dola ni malo tiende ni obedo scarce to beche bet malo. Kenyan shillings timre nade dok piny kata depreciate. Tiende ni dola achiel mondo yud dola achiel itiyo gi Kenyan shillings mang'eny. Okay, to gimoro bende nitie ka ni speculation. Speculation en bet gi paro ma mbele kata in gi geno moro ni mbele dhi bedo maber kata dhi bedo marach. Jomoko bro kano dola ni ka pachgi moro nyisogi ni mbele dola beche dhi timre nade dhi bet malo. Koro gikane ok giti kode. Sama gikane
circulation kata bedo mar dola e chiro kata e lwet dhano mondo wuog kuom ubira udhir ng'ane bedo matin. Koro speculation ka miyo jomoko kane ka giparo ni dola bro timre nade, bro dhi malo. To kanyo iyudo ka koro sama onge no to medo dhi malo zaidi. Koro jomoko gin na ni gin ohala, koro gitimre nade, gipando. But koro karingo mondo aduok koro penjo mi penja kalure gi gima wawacho no. Donge ang'o momiyo koro ne dola nyalo dok piny apoya nono. Sirikal onego bed ni nigi reserve kata keno moro mag foreign currency kata wawacha dola nikech koro wawuoye dola. Onego bed ni sirikal nigi agulu moro mokane dola. Sama agulu no dok piny to dola beche bet malo. Ing'e gimomiyo? Nikech sirikal ok nyal nyiewo Kenya shillings nikech mano function kata en tij central government kata bank maduong' e Kenya ka. Gine masama dola dhi malo to gihakikisha niya kara dola ma wan go kagi water gi e chiro. Ok ibiro ting'o gi tidhi puko gi e chiro. Ka kitero gi e chiro ni inyiewo Kenyan shillings to dola beti ang'owa e chiro. Ai bei gonyore. Koro gisani onge report moro amora manyiso gima notimore momiyo dola nodok piny. But gisani kaka koro pachwa maybe kaka wan jolony gi kaka wanene. Speculation is part of it. Iwinjo? To kapok abire speculation to wachak gi government reserve eka bro explain speculation na maber nikech government reserve ni chal ma government no yude gimoro to gi boost go kata giting'o go malo agulu margi mar dola cha. Koro gitimo ang'owa nyalo bet ni koro agutgi mar dola cha koro giwuok go giwacho ni koro wadwa dhi manyo Kenyan shilling. We aket ne japiny yo machuok kata yo mariek kata ok yo mariek but yo maginyalo winjo. Wawuog are korka pesa matin. Nyako ka bere e gweng' kata ka bere town kata ka bere kamoro amora e mtaa imanye gi chuo mang'eny. Ariambo Iwacho adier. Sana kae ne kende. Joma dhi manyo timre nade ng'eny. Wadoge dola ka sirikal koro kele to Kenya shilling cha emimanyo. Koro sirikal manyo Kenya shilling nyaka beche koro timre nade idh malo. Tineni koro wabet gi sunga moro kidogo bech watimre nade dhi malo. Tineni sirikal uketo Kenya shilling koro is in demand. To dollar cha is not in demand. Dollar cha makuru gikelo ginyiepogo. Tineni dollar ni circulation to Kenya shilling gigolo oko kure magedwa gikawo. Mano artificial way of making it kata yo ma sirikal tiyo go mondo timre nade uket dollar odog piny. Nikech bende nadwa penjo to ben gima sustainable. Yes. Ben gima nyalo bedo kuom kinde kotim kamano nikech chalo gima nobwogore mana matin to mbele kato gana nyabedo ni koro onge igeno moro amora. Lura gi pek ma sirikal nigo. Nikech reserve no kwa way depletion of the reserves. Ang'o matimre momiyo reserve no dok ga piny. Donge government nigi pek ma mare samoro gikawe to gitimre nade gitiyo kode yore mamoko. Ka pek ma wan go ng'eny to sana pek mokwongo ma sirikal betiga go en chulo gope ma oko. Samidwa chul gope ma oko kaka nowacho dola iting'o nade emimanyo mondo otim ang'o ochul gope ka. Mano miyo dola dhi malo. But koro kipenja ok apar ni en gima nyalo bedo sustainable kamano kende method magitiyogo. Nikech kamane method magitiyogo to kata mana gin bende reserve gino bro timre nade bro dok piny. To kosa dok piny to adok mana kacha. Iwinjo? Koro dok piny mar dola to nitie several ways maybe inyalo tigo mondo dola dog piny mok en mana bedo gi reserve kende. Lakini gisani to waparo ni dok piny nikech government reserve. Chal ma government no yudo gimoro to gitimre nade gi increase reserve gicha to gichako nyiewo Kenyan shilling. Again jo piny ka no winjo wachno speculation obeti. Ni ai speculation ka bende biro gi ruma mongering kata wawache ni koro te choro weche mok kare kuom oganda.
iwacho ne jalup jatelo wacho nang'o ni teruru dola uge chiro moko kutero to gibro timre nade ibe kaka kore ja piny ibro dak gi luoro kati paro mbele kati speculate ni gini nyalo bedo marach moloyo kaka en sani idhi timang'o kama ni kanesha idhi gole kori be idhi timri nade idhi use tinani gi create desperation moro giketo ji koro ibedo ng'at moro ma koro ladhre ineme koro ilondri gi pesa ni timri nade kaw na dola ni tinyisi ni $1 no mondo wakawe wanyalo mimu na 140 shillings tinge ni sama nyi kane ga ma jogi opoyi ga kane to ne en ga 160 something to ipani mane gima ber ka sirikal timo Zaki ni mano ben gima ber ka sirikal timo mondo awinjo kilungo ni create desperation giketo luasi moro mar dwaro kata mar chando kuom jopiny biparo ni ma en kitelo makare mano to ni kare tiende niya nitie jok ma be noketo ngima jopiny obet matek okay tinani gin ne gikano gini gima kizungu wacho ni holding tinani gikane ka giparo ni mbele biro bedo maber mondo giuse e bei mamalo gine mane giketo bende dola beche timre nade dhi malo koro mano to mna tactic ma sirikal notiyogo ma okapar ni in law nitie gimoro marach gi ma sirikal notimre nade nowacho kata ma jalup jatelo nowacho to tinani dhano nowuok kar rombgi koro gi dola gi gitimre nade gitere chiro to ka gitere chiro dola no bet mang'eny koro bei bende otimre nade bei olwar mago gik mano timre nade mano timre gisane purely it is government reserve gi speculation emanyo timre momiyo koro ji nyoringo gi dola chiro ka nyigi winje ni gicholwar to gibe giringo gimedo lware zaidi lakini ka government reserves urumo kata kiny taparo ni nyalo kethre kendo kapodi wuok kuom jopiny ma bende temo mondo ket lwasi mar onge kata chan mar gik moko kata medo mar nengo noneno ka nolandi duoko chien nengo mar mauta kata kamano yudo ka nitie kuonde moko ma pod nengo en mana macha kendo onge lokruok moro amora dibed ni nitiere kaka joma timo ohala bende nitiere ka lemo moro ma gin bende gituge kata gitimo mar temo thiro nyalo mar bero uchumi ma pacho ka ing'e ni ka EPRA migawo kata duol mochung' ne weche mag mafuta tere malo tere piny bei okay nyose wacho nikech sana Nairobi nyodwok piny to dieri nonro wacho niya nitie kuonde ma ok otimre nade ma nyok odwoke jopiny ywak ni nyowacho ni odwoke to nitie kuonde ma ok odwoke sama EPRA osewacho kamano to en public policy onego bed ni osetimre nade osedok koro ing'e ni sama waloso public policy nitie phase mar implementation bende samoro phase mar implementation ema ok otim ang'owa tijgi to implementation mawuoye kata keto ni mondo wach noti implementation ne japiny en mana ni mondo luwo mondo wach notimre nade oti kata mondo kete mondo oti jok monego bed ni luwe kata monego bed ni kete mondo oti nok otimo tijgi e yo makare nikech nosebedo public policy mano onego bed ni koro onego bed ni bedo implemented samoro supervision rach regulations rach tena ni ng'ato nitie ng'at moro moninde e tich kamoro nikech mano to en a sensitive matter ma sirikal ok nyal timre nade ok nyal riambogo kata ok ginyal tugo gi pach jopiny pacha moro nyisa ni ng'ato noninde ang'o noninde tich koro mano en upon sirikal mondo gibende koro gidwokwa na ang'o manotimre but gi sana paro ni ng'ato noninde tich implementation nitie jok ma nok otimo follow up magin jok ma are responsible magin monego bed ni giluwo wachno Zaki nitie mbaka mosebed kigo bende gi Rigathi Gachagua mano jatend piny Kenya osiko kowacho ni giyudo ka kirop Kenya ne nono ne onge gimoro e seche mane gikawo kom ni adieri ne nitie lokruok piny ne ok ni kaka bang' kane gisekawo telo japiny gombo ng'eyo ni to nobedo nade ma koro giwacho ni giyudo ka agulne ne nono ne onge pesa moro amora to seche mane kata kapok otim yiero to ne yudo ka ne piny bet no bere japiny ne nyalo mana bedo ni nyalo yude gima kete e mesa ere gima notimore ka aparo Lydia
siasa gi riembo sirikal gik moko ariyo go timre nade opogre. Jogi ne wacho ne jopiny gik mane gigombo winjo sama ne gigo siasa. Tiend ni sero ombulu. Ombulu kanoseyudi ok dwa wuondre ne jogi ne kia gima nikech mano ok giwacho diere mane gi campaign. Sirikand ni olos gi ng'a? Dong ne en jalup jatelo maduong' e sirikal mokalo. Dong ne en deputy president. Nitie gima nokia. Nong'eyo. To wachna ka nitie sama ne giwuoye ma giwacho ni sani aguch sirikal rach ni nono. Wabro temo ni wan kwadonjo to wakwanye gi kanyo to walosi mondo piny obed maber. Onge kama ne giwacho gima chalo kamano. To onge gima ne gikia. Mago porojo mag jasiasa. Tiende ni giwacha wacha to gikia. Onge gima ne gikia. To ponon ne gikia. Kara wawacho ni ne gikwa tich manok gielewa. Ne gikwa tich. Kara tijne mojo ben ne giwe. Tijno kare mano nego ben ne giwe nikech ok inyal kwa tich mikia kaka chal tikia mpango maingo midwa dhi losego. Gima jogi otimo sani Lydia en ni kane gidonjo gichako miyowa excuses. Kata gichako bedo gi gidwa ni gilonyre wachni. To wachni gidwa ni giywagre koro giketo japiny ni sirikal mokalo cha ema nyerach. Sirikand ni temo. Sirikal nyerach na Lydia kanywa donjo kanyo neno gik ma sirikal nyotimo. Dongenye gichako mna loso offices gi to gi improve state house to ni office of who and who geche manyien itimo monge pesa wuodhe ma oko ne gigolo kanye pesa ne nitie ting'e ni Lydia iwacho ni kata king'iyo mbui samoro jomoko keluga tugo joke moro ni ng'ato kawo mtoka kata nyiepo lakini okiatimo ang'owa okia riembo. Ok udwa wacho no kwalo nikech mano to kwadwa donjo. Wanodwa mna wacho ni oakwaya mtoka kata oyudo. Kako yude samoro nyiewe dong. Lakini mtoka to nie lwete. Mtoka to nie lwete mare. Lakini okia ng'owa okia riembo. Mani situation man ka gisani. To gimonego bed ni gitimo. Sama jalup jatelo wuoyo kamano nyisi maber. Ni kata ng'at jok ma advice gi kapok gi wuoyo bende wigi ok ne kama onego bed ni nitie kata samoro gitiyo gi jok ma kizungu wacho ni yes men. Gini timo kako nene gi kako dware ok gi kaka jalony time nade nene koro gimede bet gi jolony morie kuro mondo wawinj gik morie kuro koa kuomgi. But wacho ni ne giyudo ka sirikal ne onge pesa mano to giriambo. To kata ka ne onge go of course no electioneering period kama gik mang'eny nochung to gik mang'eny be ne timre nade ne sirikal spend on mano to bende sawa rumo to nokorumo nikech gik magitimo toke kanyo ka kwere ka gidonjo nyisowa ni kanyo no kotimre nade nokorumo ni kato yie ne ok nyadonjo gimoro giriambo kara giwachona ni gitiyo gi pesa gi uso ni gitiyo gi pesa mano nen pesa ja Kenya. Sambine kora winjo kiwacho gimoro iwacho ni speculation kata geno mo winjo bed ni oganda bedogo wuoy wi wach mar johala gitimna sambine koero ka okinyal ng'eyo gima kiny ne bedi anya to kotendre gi wechego mag uchumi ja ohala winjo ogo kwano mane sani kaka kawa wuoy wi speculation and speculation about the dollar donge ewi dollar gima nyalo nyiso japiny sani number one tool monego bed ni en go kata gino monego bed ni en go moko pogre go en information kata ng'eyo weche manyien nyaki bed informed sakasa tinani nyalo bet ni ng'eng to gimoro timre in the next minute koro number one tool en information monego bed ni japiny nigo sani nyaka stay informed tiende ni nyaka obed ko chiko ite radio TV kamora mora. Tiende ni inyalo ng'eng kigalo ni kiny pod ber to kara kiny no dhi timre nade dhi kethre. Mano number one. Number two, ing'e ni wabende wan gi jukumu kaka japiny mondo wami uchumi bed maber. Ere kaka wadwa mi uchumi bed maber kaka japiny. Uchumi ko bet maber to kata mna dola muwa wuocha bende timre nade odok piny.
kaka odok piny to kodok piny ka ber iwinjo tiende ni ang'ono monego bed ni watimo kaka jo Kenya watemare mondo walos giwa eiwa wawegi to wanyiewre wan wawegi tiende ni we should produce locally and consume locally gi sani iwinjo kar mondo idhi ni dwa dhi chamo chips mobedo imported dhi nyao nyandarua to dhi omang'owa dhi gini waru tilos ne ji chips iwinjo ka wacho ni imported chips ting'eyo jok ma import chips nikech ok wadwa ketho ne ng'ato ohala bende mondo bende kik ng'ato yuagnwa koro ok wanyal luongo nying koro ohala mitimo e dierwa giwegi nyalo nyaka watim wan wawegi ma ok wadhi ni wadhi omo mna oko e kwatim iwinjo nyaka koro wabed ni wa produce locally to wachiemo locally to wanyiewo locally ma dhi tego siling tiende nang'o ok wabro bet ni koro wadepend e mwandu mawuok oko so much tiende ni over dependence on importation sama wadepend on importation kata wan gi geno kuom mwandu mawuok oko wane mwaketo niya koro wadwa chulo joka gi dollars tiende wane mwaketo pressure on Kenyan shilling or the dollar mondo timre nade mondo dollar odhi malo to Kenya shilling otimre nade odok piny sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings akia kwa winjre sama watuono gi dollars to watego Kenyan shillings koro watemare kaka wabro tego Kenyan shilling en ni wanyiepare locally to wachiemare locally to hala watimatima wan wawegi for the time being iwinjo tiende ni wa reduce importation again gima wanyalo timo sani ja Kenya onego bed ni kwa save pesa kata kwa dhi e bengi tie jogo man gi foreign currency accounts like dollar account to e bengi onogo in gi Kenyan shilling account keno koro onego bed ni kidhi keno to dhi ken in Kenyan shilling sami keno so much in Kenyan shilling waduto tiende ni ibende nitie kaka create scarcity mar ang'o Kenyan shilling kise create that scarcity mar Kenyan shilling to nengo ne chiro dhi timre nade dhi medore koro wabende wawegi kaka jo Kenya wan gi jukumu mar timo ang'o mar hakikisha ni uchumi marwa obedo stable to ku uchumi marwa stable to Kenyan shilling bende timre nade is stable against the dollar mane kwa bro timre nade kwa bro dhi maber to gisani bende kaka dola dok piny ni donge koro sano bet en kare kantie mwandu ni mori bende midwa dhi golo oko gi sani nikech okang wachun ji teno gi produce locally to giti gi chiemo locally samoro ng'ato hande mapile nyaka no chako hala nyaka kawuono en ng'ama moga mwandu oko to timre nade to use Kenya ka sani ma giwinjo ni dola dok piny no ringi dhi om mwandu no mondo tiende ni idhi chule bei mayot otherwise tiende ni Kenya shilling pod nigi teko dola beche timre nade dok piny koro idhi yude bei mabet ogonyre moloyo kaka ni timri nade kaka ne yude to kiyude kamano mibendi kele to kata japiny mabiro nyiewi bidon koro nyaka duok ne bei piny japiny be dhi yudo nafu gisani emonego bed ni kata mana sirikal mane wacho lady en nani ok wanyal dok chien ahinya to maybe it was not topic of today chien kanyo nyo wachno kata mafuta moro manonego bed ni kelo agreements moko ni chien kanyo wacho ni jitu sani ka sirikal ni gadieri ni gimetimone you worry about sustainability ka in sustainable to sani monego koro gering gidhi gitima ng'o gidhi omnwa mafuta mondo babi wayude bei mayot to kwase yude bei mayot to production kata loso mwandu dhi bete bei motimre nade bei mayot bei mogonyre to koso bete bei mogonyre donge japiny dhi nyiepe bei mayot sama wachaka wawacho ni kwa wuoye hinyruok japiny to wuoye ang'o bei mar mwandu mane hinyruok japiny ka bei ni malo to hinyre to ka bei dok piny to japiny winjo maber donge koro sani monego bed ni sirikal bende ka gini sustainable to koro wabe wa challenge gini ya koro gidhi gi ome mafuta cha gi bei man piny no mondo watimre nade kineno ka reserve gi cha is not depleted to tiende ni kare gima sustainable but ka gidhi that direction magino bedo sustainable bas wan kare japiny dhi winjo maber koro kata mana gi sirikal along the speculations gibende gidhi gitima ng'owa giomnwa mafuta bei mayot
Kutendore gi timo ohala kata timo tawo chenro magwa kiwan nitie wach mosebed kiwacho gi jatend piny Kenya kaka weche mag mbolea osedok piny mbolea Faith Muzomo kantie Malindi wacho ni be nitie yo machielo moganda nyalo tego godo chiemo mapacho ka ma ok mana pur kende nikech ji te ok gin jopur nitie jok matimo gik mopogore opogore to piny pod tek ne ji te wacho ni be nitie yo machielo ma kopogore gi wer mar mbolea osedok piny mbolea osedok kata bo wacho ni ji te chal ka gima ok cham kuon koro bei ya mahindi to nitie joma bende kuon ok gihero koro gina gitimo nang'ere kaka bedo kae abro duoko jawinjo wania okay bei mayot mar mbolea to krach to bende kata kwa pur be ok dangi pur kawuono tikeyo kiny nitie muda ma nyaka itim nade nyaka iriti muake koro mano to bende ber but amongst the several things ma jogi nyalo timo mondo los go ang'owa ngima kadwoko jawinjowa tigi miluongo ni usuru mi wuoye gacha usuru ni wang'iyo yore mopogore opogore sani ng'eni japiny hinyore mana nikech usuru ok onyal dhi nyiewo gimoro usi nikech kata bei mar wero ni malo mondo ichop gi mwandu no dala michak use ne japiny be biro ywak ni bei ni malo koro kata kuma idhi usi otimre nade onge usuru number 1 serikal onego bed ni duoko usuru piny ka giduoko usuru piny to kata mana gin giwegi nitie kaka gidhi gen but wakwongo wawach kaka japiny dhi gen sama usuru otimre nade odwok piny sama usuru odwok piny mokwongo bech mwandu be nyaka dok piny sama bech mwandu dok piny japiny dhi timre nade dhi chiemo kata dhi yudo mwandu e yo mayot rabene dhi nyiepo mang'eny sama yudo mwandu e yo mayot nitie jowero mawaro mwandu sama giwaro e yo mayot to dhi to use yo mayot ang'ono matimre otieko stoge cha piyo piyo kendo oduogo timre nade oduogo wero koro iwinjo ka jawinjo penjo ni to gin ok gipura but ang'o kendo minyalo tim osuru ni kodwok piny to bech mwandu dok piny to bech mwandu kodok piny to ng'ama waro piyo piyo to dhi uso piyo piyo to duogo waro kendo kamano tiende no bende oyudo yot kako nyalo konyore en owuon moloyo bet mana ni koro en orito puodhe kotimre nade ekokonyre koro kanyo onego bed ni sirikal konyowa to sirikal bende samo duoko gine piny akia gimomiyo sirikal masani ok nyal leverage on numbers kata ok nyal bet nigi target kata gihimo ng'eny marwa sama iduoko usuru piny to ji mang'eny dhi donjo ohala sama gidonjo ohala dongi juogogi afadhali yud matin kuom ji 1,000 moloyo yudo mang'eny kuom ng'atadi achiel sama gibe giyudo mang'eny tiende ni giyude mang'eny to chenro mag gwenge nikech sani wan kata mana gi county governments ginyalo tero mwandu piny kacha kata ginyalo loso chenro manyalo improve ngimawa through county governments piny kucha tiende ni giyudo pesa ma is enough to gi allocate enough kata gimiyo county governments pesa moromo manyalo bendo mulogo ngima japiny chien kacha iwinjo to kata gi sani magiketo usuru malono beding'e ni piny kucha kata mana governors ywak nikech pesa ok chop girgi e yo makare ang'o momiyo biro bet ni pesa ok chop irgi e yo makare to usuru tichoko onge target ok gichopi but mano to nomor ok ochuno ni nyaka ichop target but target bende ok gichopi aneno ni gichore malo to ka gichore malo ok giyud enough to kata mana gi sani pesa miholo oko be nyaka ser pesa isero nyaka iwach maber kaka i plan duoko pesa ni ere yot midhi ere kaka idwa timri nade idwa duoke winjo koro japiny gima nyalo konyo japiny kata openjo ni ang'ono manyalo tego uchumiwa kidwoko tax piny kawuono ka gimanyo yore ma ginyalo duoko go taxes piny to japiny bende dhi yudo yot e yor timo ohala to kotimo ohala to en owuon odhi timre nade odhi jitegemea moloyo wacho wach pur mapile wacho wach mapur mapile ma ok gidwarno
Kawatieko Zakayo, aneno ka jatend piny osiko kanyiso joganjo ka ne obed kod horuok gimiye thuolo ni nyaka gini biti mbele ka. Bipani en gima nyalo owinjo ni keto gene chuny ja Kenya. Ni mondo miye muda mar timo mar loso uchumi. Omiye thuolo ganda ohore obed kod horuok. Ngano, okay. Jatend japiny samoro kuwuoyoga to wawachoga ni king owe duk. The king is naked. Nitie ng'at moro mok wachi ni adieri kata nitie ng'at moro mok tim tije. Iwinjo. Aya, okang' moko tero waseneno. Dola nyodok piny. But in as much as odok piny, penjo ni is it sustainable? En gima nyalo bet nyaka ngima ma mbele kosen mna kawuono to kiny kendo dok kuma nyotimre nade kuma nye entie. Pod waonge dwoko no. Lakini ka dola nyalo bet ni piny kaka giwako ni sani ni. Ngima nyalo bet notimre nade nogonyre. Mano wawacho ni ranyisi maber. Ni ngima nyalo timre nade nyalo dok piny. Again, mafuta gisechako wacho ni odog achiel odog abich kamano. Ka ginyalo temo modok adoga gi substantial amount kata pesa moro makare. Bende ngima biro timre nade? Sama kare kae beda di 10, 20, 20. Wadoga richien gima no kelo bech mafuta bed malo. Kwatieko. One of them ne taxes. Iwinjo. Temi winjo ka ywak chien kacha ni mondo gini obed makare ma japiny bende ok nyal ywak, japiny bende yud yot mar timo ohala. Giduoko osuru piny motimre nade mokwongo koro mar mafuta cha giduoke chien kabisa. Back to 8% ok nyal bet marach nikech kata Uhuru Kenyatta magi ywak ne notiyo gi 8% nyaka nyowe telo. Ng'ama mar adier koro giduoke piny kanyo to ngima bende pod dhi timre nade dhi bet mayot. Lakini gi yot mar ngima kata pek mar ngima gi kaka wanene bro lure gi budget magi dhi somo next kata gik magi dwa keto cheke mag omenda madhi bedo next bro nyiso ni gini dok piny koso medore dore. Lakini gi Kenya mwang'eyo to tax rates gi gitimre ga nade gimedore ga. Ngima pod nyalo mana bedo matek. But tie kama nyaka ridi to nitie kama be nyaka dok nyaka timro nyaka mbeki. Koro anadwa ni gimbek mafuta to gimbek osuru. Kaje sembeko mago japiny nyaka ne pogruok. Iwinjo. To kar mafuta kanyo gisechako wacho ni gimbeke. Dola ka gitemo tugo kode. Wane wabro neno kama tugo no timre nade ochope. Mano bende nyalo bedo a good sign. Lakini warichare bajadi cha nikech sani chal morie 4 trillion. Winjo. Chal ma the next and 4 trillion. To mano tiende ni pod japiny nyaka di monde ma mondo timre nade uchiw pesa cha. Koro pod to nyalo bedo matek. Dwoko piny osuru mondo mi oganda yud konyruok. Nyakoro Mgajwang' mano kanyo en wendo wa CPA Zaki Masiro ma bende watemo ng'eyo weche motenre kod weche wamenyo chiro mar piny Kenya. Nengo mar ngima kaka osebedo mbaka malaria kendo okonya tike sane nikech sa watiko kanyo twak mar rameny piny kendo waduo kanyo sa 3 gi chenro mar kama ko Ramogi TV CPA to kawano kum go kod mbaka. Kamano Orom kendo sa 3 nyakoro Mgajwang'. No miya information late lakini ok rach donga chopo. Chopo. Achopo.